moro kapok wadhi wach machielo. Amba paro mana ni gini ng'eni i penjo ni William Ruto kane ni e function no wacho ni obro tieko gi manyo kanisa ma jokopere mondo koro tim full circle nikech no sebet kaka gima pile pile ne en gi function e kanisa no. Tineno kadieri no dhi Soweto motimo ang'o molemo makata ni winjo jo kanisa wacho ni no goche ne gigo tieno to ni winjo ko wacho ni gavana ma Nairobi kanone ne ko wuoyo to oro ne message onyise ni nitie kanisa maparo ni wanyalo dhi to kendo ni winjo ko nyiso jo kanisa go ni koro ka gavana otamre biro to gochna uru anantiere mondo tim ang'o abi koro paro ni tiere kaka embe no dogo lombre ne kanisa mondo friction mane bedo cha kik tim ang'o kik bedi mondo mi weche mane jo kanisa wacho ng'eni chieng' mokwongo cha ta paro ni no chuoge mateke momineno ka statements no wuok gotieno more wi wadgi koro aparo ni ka gino no se sink maber taparo ni gidogo ging'iyo ni gima wanyalo timo okwanya ya owogi kanisa nyaka koro wadogo mbolre kaka sirikal mondo wane kaka watiyo aparo ni mane gimomiyo no dhi e kanisa motimo ang'o ma Soweto cha mar ariyo wacho Uhuru Kenyatta me wacho ni ng'eni pile Kenya pok nwabedo gi situation ma wabedo gi retired president ma ng'ama pod yang nikech pile kane wabedo gi president ma koro retire en ng'ama koro jony ma koro bedo statesman to Uhuru ng'eni kata kane dhi mominjo kada tuli gine ne wacho ni Uhuru pod yang wamanyine Uhuru kamoro mondo tim ang'o obedi temo mineno ka nyingi osebet ka wuotho sate temo mineno kata kano odhie chenro ni neno kaka jo Kenya no il kendo ok kata ni jo Embu kende kata online kamora mora kata kani neno ki stream sama no wuoyo ni neno jok mane ng'iyo ne nyise ni jo Kenya mang'eny ne nigi curiosity mar winjo ni to owacho kora paro ni mano be nyisi ni kama entiere en bong'eyo ni entiere anxiety cha mar ja Kenya nikech samora ma gimora mora timre marach to nitiere kaka nying Uhuru Kenyatta be kadho kanyo koro nodo nyiso japiny ni oyo anantie kenda neno kenda winjo to en mana ni sani aonge kanyo